Kala TV. Kala TV machiegni pacho. Ma e odwa. Nyakoro Mogi Ajwang' e telo gero machielo en moro makende ni pod ikete Kala TV kamoro amora ma intie e gwenge wa Nyenye te county ni Roma Siaya bed jogo kuma be nitie sub county no Mabondo e county e Siaya town kanyo jogo kuma nitie Nyadorera Alego Ugenya Gem kanyakla koda Tung Siaya county koda kod koni kod kocha e Kisumu county Homa Bay county Migori county kamoro amora ma untie nyakla koda jogo kuma be nitie gwenge gwenge kuma Kisii kod Nyamira ma bende joluo go e tach kendo winjo dhok mawacho ni nyakol ma ojwang'. En morna mar nyisi ni e tielo nieri ma mar ariyo kendo mogik, mar adek kendo mogik wantie koda wendo ma bende wantie go odiochieng' nieri ma kawuono nyakwar Mogajwang'. Iluongo kanyo ni japuonj noero ma bende ne oyier eh, koda jopuonje goeko ma bende eh, yudore Siaya County. Ka bende nyakwar Mogajwang' wadwa ni mondo mi warwake kendo watwage kode kotenore koda weche goeko ma kit somo manyien ma be nitie. Kata kamano we mondo mi amos japuonj ni good morning. Good morning. How are you? I'm good. Good morning class. Koso wach class wiyi nosewilo japuonj. Podi. Ndalo mane wasomo ne japuonj donjo ni good morning class tichung' ni good morning teacher how are you we are fine to ne wan nwawinje mopogore opogore mose jokanyanam ipimnegi ni in wuod ng'a ka ng'a. Amosou duto jokanyanam. Iluonga ni Richard Agot. Awuod Sakwa Bondo. Eh, e, e county ma Siaya. Eh, Richard Agot, miwa nondi machuok ni to kipone gwenge kuma Bondo ichiedho nade momiyo ibedo dhano ma sani koro oganda jokanyanam nya bedo ka winjo? Ka an Bondo to onyuola dala mar Sakwa. Then adhi e school mar Nyawita Primary School gi Sinapanga Primary School. Mago te nitie e gwenge ma Bondo. Then ka kanyo to adhi e school miluongo ni Nyabondo Boys e gwenge ma Kisumo Upper Nyakach. Ka kanyo to adhi University of Nairobi. Kikuyu campus. Ema nasome tiegruok mar bedo japuonj. Kaka japuonj mar Kisungu. To ka kanyo taduogo. Koro kaduogo to tija mar puonjo no nahere kabisa. Koro nokwongo ndika e school miluongo ni St. Philip's Wera Secondary School. Should that be in Asembo? E Rarieda sub county. Correct. Asembo. Yes. Machiegni gi Kamito kanyo. En school ma kore kane chakre. Ing'e Kamino Gedo. En school ma kore kane chakre ma an manokwong ndika kanyo. Gi ka, ka principal manokwong or kanyo koa Chianda. Mr. Martin Mitolodhe. Ae koro an Richard Anyango Wuor, Agot to gi Moffat Nyawalu. Ema okwongo ndikwa ka jopuonj mane sirikal ooro kanyo mondo okony japuonj cha. Wabet kanyo kwatemo gero skundno mi skul obet kare. Mi skul odhi e yo makare. Bang'e nanwang'o transfer. Adhi e skul mar Nyamonye Girls. Nyamonye Girls. Skul mar Nyamonye Girls no apuonje higni maromo 12. Koro ka e skul mar Nyamonye Girls higa mar 2021 tabiro e skul mar Jaramogi Oginga Odinga Secondary School. In all those schools asebedo ka an e, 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 e leadership e telo mopogore opogore. Kochakre gi HODs, HOD, welfare chair. Kata mana seche maloso kodi ni pok aweyo an e welfare chair mar Jaramogi Oginga Odinga Secondary School. That's good. To kendo an ni kendo an e drama patron mar Jaramogi Oginga Odinga Secondary School. To kapuonjo Nyamonye Girls atero nyithindo e National Drama Festival time and again, time and again. Ka wan Nakuru ne wan gi miel mar atipo mane iluongo ni Mwangi Atieno. Nyithindo nomiel mar atari. Ne giwero ang'o? Ne giwero ang'o? Nwatimo gima iluongo ni cultural dramatized dance. Cultural dramatized dance. Gin miel manyiso kit oganda. Aeto gi unity. Gi Achiel mar oganda. Achiel mar oganda. Bende nute unyiso ni nyithindo, uneno nyithindo embrace. Embrace. Exactly. Koro embrace the unity between the Luo and the Kikuyu community. And one of the ways in which people could embrace that was through communal intermarriages. Koro ji marry and then ineno ka koro un ji oganda achiel. Ji riwre kanyakla. Ji riwre kanyakla. Kendo mwaka moro waduogo atero nyithindo kendo National Lenana. Lenana Boys. Lenana Boys. Nairobi. Mano be wamiel mar atari. Cultural dramatized dance to gi modern dance. All this. They were trying to, iluongo kisungu wacho ni every year nitie theme. Mitero go gi tukegi. Theme ma nyithindo midwa ni nyithindo opuonjgo opuonjgo oganda kata opuonjgo nyithindo wetegi. Mang'e ni yiero gi ka bende kaluwore kaka piny chalo. Kaka piny chalo. What are the emerging issues in the society that needs to be addressed? There's a friend of mine mane olawo ndalo moko kane oter the other year, was it last year? This Mheshimiwa, you remember him? Cleophas Malala. You know Malala? I know him. Dine onyuoli kawuono. The producer. Exactly. Dine onyuoli kawuono, you would still be a teacher. Yeah. I would still be a teacher. You don't regret? I don't regret being a teacher. Shaping the brains of our young ones? I've diligently served as a teacher. I've never been interdicted. I've never served any disciplinary meeting. Show cause letters. I've never received any show cause letter in my entire life of teaching. Nyathi modhi school. Mosomo motiekre. Pogruok duong' machalo nade gi ng'ama ok odhi school? The difference is as day and night. When you have gone to school, your ideas, your perception, how you think, the way you think, the way you see things in the society. Kaka ineno gik moko, opogore gi ng'ama ok odhi school at all. At all. Yeah. And therefore, people think Nikki this school. The only thing is that disturbs people, is that going to school. And that was from the words of my late father. He told me going to school is one thing. And then he told me receiving the certificate is just a piece of paper. All that thought. Going to school is one thing. One thing. Receiving a certificate is just a paper. Makia maka kanyo japuonj. One more. Adam na wacho gimoro kanyo. Ng'ato Mondo kik ng'ato confuse. Koro koni gima school keto kuomi en ni mondo i convert that piece of paper, are you getting me? Into money. But also receiving money does not mean good life. And again, it's about that the characters that you learned in school that will make you now convert that money into good life and being a responsible person in the society. Uwinjo, Nicola Mogajwang' en twak manimba mabende wabedo kanyo koda migosi Richard Agot, jagoro maduong' manyien mar kaunti Tero ma Kupet e bwo duol makelo ratich jopuonj ma kaunti ma Siaya e bwo duol makelo ratich jopuonj mano Kupet. Kiana japuonj to aneno ka producer ng'isa ni wa modho ne pi machuok, pi ndim moro oseikre ka e dakika sekonde machuok waduogo. Get ready to elevate your business and any other commercials when you advertise with us. We are not just a channel. We are your gateway to the peak, for we give you the precision and desire to your commercials. Let us be your partner in success, broadcasting your message to thousands of our viewers. Contact Color TV today and let's make the magic together. En Jumapil mogwedhi, waduto wadonje kalu mar Jehova Nyasaye gi chuny mobolore kendo ma oture nyime. Jesus, we love you, Lord. We bless you. Kowuok ugwe nyaka nyandwat, imbo nyaka milambo. It is indeed a wonderful day that the Lord has granted unto us. E sikundewa kanyakla koda kanisniwa. We have an opportunity to receive the Lord Jesus. Yawuoyi gi nyiri wapake kanyakla. Thank you, Jesus. Thank you for your love, oh God. We bless you, Lord. Tudri kodwa Jumapil ka Jumapil. Kochakore saa ang'wen e wang'e, wapake kanyakla kendo wagwedhre kanyakla. Zaburi 122. Ne amor kane giwachona, wadhi e od wuora. It's enough to Jong kaponi korka itudri kodwa wantie koda japuonj Richard Agot kanyo mabende wapuonjre go e weche geko mopogore opogore ahinya to kotene koda weche geko mag somo. Japuonj kapok ne wadhi e yueyo machuok ni pimonwa ni to ber mar somo isewuotho kode machalo nade to nitie phrase mane wuon maru opimonu inyalo nuo ne oganda jokanyanam eka wadhi nyime. Let's pick it from where we left it. Ni the school is one thing. Yes. To kidhi school, there are characters that you acquire. Kidhi school, there are ideas that you identify. Yes. Koro the school is one thing. Yes. Receiving the certificate is also another thing. To certificate kise receive, Koro in ema nyaka iti matek mondo ing'e ni certificate ma receive ni, How relevant is it going to be in my life? To kisenwang'o certificate, onyalo konyi kata ok onyal konyi. Exactly. To kisenwang'o tich, matiende ni ibiro nwang'o pesa. Iwinjo? Tinyalo nwang'o ka in ng'ama nigi degree to in gi pesa, to ng'ama onge degree odak maber mohingi. Iwinjo? Koro kisenwang'o pesa, to it is your duty to convert that money into good life. Manyiso ni inyalo bedo gi alot kata pesa kata bread kaka waluonge to kaka itiyo kode opogore. Kaka itiyo kode opogore. It means It is not you can give me 1000 to ng'ato mi 1 million. To anyalo kunyo siling 1000 ni matim go ohala malok go ngimana. Malok go ngimana. Molo ng'at momi 1 million to kawo timo go gik mar not priority. Mo end up notere mana rehabilitation center. Ngimane odhi marach. Koro it is you to make sure that when you get now money, Yes. then how are you going to use that money to make sure it is now a good life for you and to make you become somebody who is responsible. So the ideas of being responsible are also acquired in school. Okay. And the other thing that is also very important that my father told me, he told me that most people think that in fact kata sani kiwuotho into schools, Yes. tipenjo nyathi e classroom, idwa bedo ang'o? Iyudo ka nyithindo mang'eny kata mang'eny kabisa will not tell you nodwa bedo japuonj. Yeah, true. Why? Yeah, to japuonj ema puonjo They gi. have lived with you, maybe they don't get interested in you anymore. Kata mana japuonj wuon nyiso nyathine odhi otim course moro kik otim puonjo. Nikech puonjo And that's why I ask you, Mwalimu, nyiso if nyathine you were to be born today, Puonjo. would you still get into teaching profession? Koro an gima an ga go en first acceptance. Who you are. Who I am. What you are. What I am. What you're doing with yourself. What I'm doing with myself. First I accept na japuonj. Exactly. Kase accept na japuonj, I accept ni mae koro e omenda ma Nyasaye omiya. En olow. En olow. Then achako apenjo ni to koro ability gi ideas ma an go. Mamoko na acquire all the way from high school to date. What else can I do to make me a better person in the in the society? I don't run away. I don't live in a life of denial. You don't behave like an MP while you're a Yeah, teacher. yeah, yeah, I don't do that. I don't do that. Koro gima anyalo timo ga ideas ma an go is what now I do to make myself a better person. That aside, jopuonj ma Siaya ochiew nade? Jopuonj ma Siaya ochiew maber. Ok awinj weche mang'eny. Kawuono Siaya wan gi Siaya there is a number of activities. Kawuono we have the Kesha heads meeting in Ng'iya Girls. Exactly. We also have Kenya Science Congress Somewhere in beginning, Siaya. Science and Engineering Fair. Yes. Beginning in the sub-counties of Siaya. We also have tournaments going on. This weekend we have Uchingu Kumu tournament in Bondo. Okay. We also have the Masengeli tournament in Ng'iya Girls. Ng'iya Girls. Yes. So Siaya, there's a number of Odich. activities. Jopuonj odich. Siaya odich. Yeah. Siaya tiyo. Siaya tiyo. In Siaya you say nyalore. Nyalore is a is a is a The government thing, the county government thing. Is a philosophy or a slogan For- of the county government. For your brother Orengo. That is for the the governor. In Kisumu we say tich tire. Tich tire. Yes. Wagoe kaka odhi. As you know, we are educators. Yes. We don't get into meddling politics. So we don't meddle in politics. But you leave but, politics. But in teacher politics, yes, you do that. So it goes hand in hand with making the society aware of what is going around them. Congratulations. Asante. New SG. Siaya branch. Siaya branch. Yeah. How was it? Tough race. Huh? Very tough. Why did you get into it first? I got into it because, you know, there comes a time that somebody must come out and help in shaping the things, shaping things in the right way that teachers want them to be. Number one. Number one, teachers were complaining about the union was not visible in Siaya. It is there, but it cannot be seen. It cannot be heard. You want them to dig it at your shambas? Oh, okay. It must be loud. How? It must represent the teachers. It must agitate for the teachers' rights. It must be seen to be doing what the teachers want. Have you started being seen? True, and I'm here. I like that. Good. Another thing they wanted? They wanted reforms in the management of the affairs, of the welfares of the teachers. What was wrong with the older reforms they're trying to make? You know, there's a representation that does not go hand in hand with what the teachers want. Okay. Are you getting me? Reforms here, as we are talking about, was things like the management of the bus, bought by the teachers' money. You guys have a bus? Yes. Good job. Bought by the teachers' money, and the teachers felt that the current office is not using it in a manner depicts what you agreed. Yeah, that that is in the benefit of the teachers. There are issues like BBF, burial and benevolent funds. Teachers felt that the amount of money they are given is very little. When it comes to benevolent, it was given with what you can say like some kind of discrimination. Do you know somebody? Do you know somebody? Who ka who? Who ka who? And then there are issues that teachers have raised that are affecting them, and not only affecting the teachers of Siaya, but are affecting teachers across the entire nation. What is your big agenda as you are going for this seat? My big agenda is to join my colleagues at the national platform to address the issues affecting the teachers of Kenya. Do you know Akelo Misori? I know him. I was with him. Is he your friend? From Monday to today. He's a tough man. Even yesterday I was with him. Did he congratulate you? Yes. And registered me. In the big office now? As the executive secretary. Siaya. Paro mane makoro useketo mudwa pedho makoro udwa neno ni ang'e ni samoro pok omiu buge mag ofis kifungu nosemiu Podi will be taking over between today and tomorrow. Between today and tomorrow. Ceremoniously. Ceremoniously. Because the teachers of Siaya wadonjo e term 1 makoro nyithindo osechako somo to weche mopogore opogore mag tuke be idwa ni mondo mi odhir. Un ema wanenou week machal nade? We are going to handle each and every issue. For example, tuke oluongo ni co-curricular. Exactly. Nitie gibedo opog-gi. Moko nitie mitimo term 1 to gi mitimo term 2. Yes. Koro mitimo term 1 nitie ma kaka wan wa handle skunde mag junior secondary school to gi skunde mag senior secondary school. So in each and every term there are activities. Yes. Like kaka sani on 21st and 22nd we have athletics. Ball games basically will begin in second term. Koro term mokwongo no wan mana gi ma. Wan gi drama term one ne. Wan gi drama. Wan gi Kenya Science Fair, Kenya Science Engineering, Kenya Science Engineering Fair. Is ongoing, Machakore. Machakore sani ni. So those are some of the activities that us as a union, we come in to support the teachers. Their welfare by trying to contribute trophies, giving them a few things that they can be able to use. Koro that is how we are ready to assist. And already we have received invitation as an office so that we can extend our hand to make sure that teachers' welfare is catered for during this particular given events. Siaya County bende untie koda kuonde mwaluongo ni hardship areas, to udhi deal kodgi e yo machalo nade? Koso jopuonj ma Siaya to omo amoya? There are a number of areas e Siaya ma is hardship. Gin kaka area? And kaka executive secretary, I know I might not achieve this alone. But I'm going to engage other stakeholders. I personally went to Mageta Island during the campaigns. E chuny nam. You cross the lake as you go to the island. And I realized that the teachers there are working under very difficult conditions. And even the transportation to that place alone is very risky. But because we have our people, and they also need education, they also need to know what is happening around. We have teachers there who are teaching in the island. We not only have Mageta, we have Ndeda in Sakwa, Oyamo in Sakwa. Wichlum? Wichlum is at the Wichlum is not an island. Oh, it's not an Yeah, island. yeah. It's just a beach, eh? It's just a beach. Eh? Okay. So you realize that teachers working in those places not only deserves hardship allowance, but also deserves even risk Risk allowance, okay. Because even the method of transportation is more risky, because there are no modern ships or boats that transport teachers to those places. Teachers are using those traditional canoes. Okay. Ma mikiewo gi lwedo gi eki. And some also has engines, but they're just those mbao things, and you can see the risk. And that is why we'll be petitioning our national union to see what they can do, together with the Minister of Education. Japuonj, kinde mang'eny, mos kuom ng'adi, kinde mang'eny kwaneno uga, to adwa ni wuo gi dayo moro mantie dala cha, mabet samoro ok ong'eyo tiji kaka jagoro mar Kuppet bade mar Siaya branch. E kinde duto wang'eyo jo riwruok mar jopuonj kaka riwruok noero ma tije maduong' en dhi e ndara, agitate for medo osara. Is it the only thing you're going to have this time round? Mano e gima udwa dhiro? Wuona gi dholuo ne dayo mantie dala cha. Mano be gima wadwa dhiro, iwinjo. Pesa michulowa tin kaluwore gi gik mwatimo. Ma be gima miyo jopuonj wacho ni jok mane nie ofis nyaka wuogi. Jopuonj ni jogo gima osetimo malong'o onge. Higa mokalo ni kanyocha wachnwa ni msara olewo ni dhi medwa gimoro. Gima ne jopuonj nwang'o, jopuonj higa nowang' malich. Jopuonj moko nonwang'o siling 36, moko nwang'o 100, moko nwang'o akuna. E payslip. Yeah. Because gino terogi e tax bracket machielo, koro ng'ado nyaka mane nitie. Koro inwang'o ka jopuonj higi nowang' kabisa. Omiyo wach mar msara to koda lose. Mane tijwa kaka union. Mong'ere. Mong'ere. Ma kata ka tek to ndara to wabiro doke. Iwinjo? Ok en gimoro mwawacho gi yo moro mar na, nini nini. Awacho kendo anuoyo. Sirikal kok dwa neno kaka wanyalo dak e yo moriere. Gimomiyo nyithindwa mang'eny kata kipenjo ni idwa bedo ang'o, to ok wach ni idwa bedo japuonj, nikech wan associated gi poverty. To sirikal ok ne ni tije momiwa ng'eny. Sani koro okelnwa grade 10. Bed ing'e ni grade 10 no ero ne gikelo materials mag somo e skunde. To grade 10 no sani koro imedo jopuonj subjects nyaka mane ok isomo. E junior secondary schools jogo puonjo nyaka gik mane ok opuonjgi e university. Iwinjo? Mano additional work. Gigo gigolo kure? Eh? Donge gino new curriculum. En additional work. Additional work ni be does not have additional money. To koro wacho ni as things go by, sani koro kata mana skunde koro introduce, iluongo ni school ne en day school, koro idwa ni gitim computer. Okay, japuonj computer onge, personnel mar computer no onge. Number 2, lab mar computer no be onge. Sani woodwork. Woodwork wadhi timo tijeno. Onego bed ni wan gi workshop mar woodwork. Japuonj mar woodwork no be onge. Metal work onego bed ni wan gi workshop. Electricity onego bed ni wan gi electricity house. So that teach these things. Koro kikawo japuonj dhi puonjo gini to gik mopuonjo are not in line gi opuonji apuonja nikech personnel onge malong'o, tich bomede kata kobedo retrained kata ka koro gitero jopuonj e workshop ma gibedo retrained to do those things ni sawa kaka nyocha itero jopuonj e retooling. But are you adding us something coming with the risks? Penjo mipenjo wan onego wapenji nyiromo kod jagoro Akelo Misori giwachonu nang'o? Mano wadhi bire. Mano e tije ma wabiro ndiko barua kwanyise gima jopuonj owachonwa. Kendo wabiro bedo loud mondo sirikal owinjwa. We are going to be loud and we are going to make petitions so that teachers can be the government can come out and do what the teachers want. But gima dwa wachni, Yes, mama mantie dalano, wan ok wadhi e ndara, nwadhi go ng'ato kata nwadhi ketho gir ng'ato. But biro mbele kama kok nyal medwa gima nyal tim gik mwadwaro. To wabiro mana dhi e ndara. Kamano e language ma sirikal nyalo winjo. Wabiro dhi e ndara. Japuonj wasewinjo ji mang'eny ka wuoyo ka in kamaendi ma wacho kaka udwa dhi mondo mi wajitet ne ratich jopuonj to bang'e matin tubet e otanda kod piny owacho. Nuneno osiepeu moko ka nodhi e State House, nosingne gik moko, omigi 10,000 giidh go gari ka giduogo. You're that cheap. I'm not cheap. If I was cheap, I would have not been the Secretary General of KUPPET Siaya. To ang'o motimore? That is why I'm now the Executive Secretary. Because the teachers of Siaya said, ok gidwa ng'ama cheap mibiro nyiew. Dine bed ni an cheap, donyiewe dok achopo kata debe. To because ok an cheap, kendo ang'eyo gima adwaro. Kendo ang'eyo haki mara, to ang'eyo haki mar japuonj. Kendo ang'eyo ni adwa nati ni jopuonj. Kendo ang'eyo ni beginning mar yiera, yiero joma nyien miyiero e branches gi is the beginning mar make union work for the teacher. Kendo mano emomiyo wang'ni jopuonj yiero classroom teachers. An a classroom teacher mong'eyo gima thago japuonj e classroom. Okay. Ang'o ma nyocha kutimo yiero, jok mane ulerogo ukwedogi koso urwakogi e kamp unyalo tiyo kanyakla? Nitie joma ne wan go ma gin to koro nyaka gidhi adhiya dala nikech sachgi mar dhi dala be noseromo. Okay. Okay, that makes sense. But nitie jok moko ma be oyier mane onge go e camp, iwinjo? Ting'e ni in democracies kisebedo elected to koro in leader nyaka mar joma ne ok oyie, ok oyie. Mano adier. Koro in e wuon ji, iwinjo? Koro i welcome everybody to work together. My mission in Siaya is going to be the teacher. Okay. My slogan is the teachers, teachers first. Japuonj ema kuongo. Eka ng'ama chielo biro. Okay. Koro ka in japuonj, koda ni supporter, koda nok i supporter, an asekoni ni koro adhi tiyo ni jo Siaya te. Siaya duong' moloyi. Siaya duong' moloya. Koro an wuod Siaya, jopuonj mantie Siaya ni e lweta. Nyaka make sure ni I fight for their rights, I speak for them both in Siaya and at the national platform. Nokawi omenda ma kore romo nade mondo mi ibed jagoro mar KUPPET? Or you don't want to say, tell us that? Nomination fee marwa ne en siling 200,000. Koro nachulo siling 200,000 No, you're not to the National Elections Board. Bing'e gima MPs chulo mondo mi gi get into or bed shortlisted as an MP, kodwaro MP. You know what they pay? No. 5,000. 5,000? Yes. Check on the dailies. Me, I paid 200,000. You want to bring it back? Jakom nochulo 100,000. Treasurer 100,000. Jomodong, all at the elective post were paying 50,000. Yeah. But money is not important. Okay. What is important is delivery to the people of Siaya. Okay. The teachers of Siaya. Gima duong' en ni ang'o mudwa timo ne jopuonj ma Siaya? Exactly. Jakon Mogajwang' mago ok gin wechega, mago weche migosi Richard Agot ma bende en jagoro mongirore kata moyiere e Siaya County kuro makedo ne ratich jopuonj e bwo duol noero makedo ne ratich jopuonj mano Kuppet e bade noero ma Siaya County. Kiyiena to wamodh pi machuok kwaduogo to lai mar somo manyien mar competency based education nieri dhi nade to gichiedhogo nade to ang'o ma giikre mar biro neno ni girieyo mondo mi ruogruok mag weche somo mantie pacho kaendi orum. Iluonga ni Justus Adoyo, nyiero machuok kwaduogo. Get ready to elevate your business and any other commercials when you advertise with us. We are not just a channel. We are your gateway to the peak, for we give you the precision and desire to your commercials. Let us be your partner in success, broadcasting your message to thousands of our viewers. Contact Color TV today and let's make the magic together. En Jumapil mogwedhi, waduto wadonje kalu mar Jehova Nyasaye gi chuny mobolore kendo ma oture nyime. Jesus, we love you, Lord. We bless you. Kowuok ugwe nyaka nyandwat, imbo nyaka milambo. It is indeed a wonderful day that the Lord has granted unto us. E sikundewa kanyakla koda kanisniwa. We have an opportunity Tunayo nafasi. to receive the Lord Jesus. Yawuoyi gi nyiri wapake kanyakla. Thank you, Jesus. Thank you for your love, oh God. We bless you, Lord. We love you. Tudri kodwa Jumapil ka Jumapil. Kochakore saa ang'wen e wang'e, wapake kanyakla kendo wagwedhre kanyakla. Zaburi 122 ne amor kane giwachona, wadhi e od wuora. It's enough to make a grown man cry. But not this man. Get back in there, Tia. Tok yudo thuolo mar ng'eyo mathoth kowuok kuom jopuonjewa e sikunde ka iduogo pacho, warwaki kod chenro mamit molosi mana ne in iwuon mar kweyo pachi kaka nyathi. Chenro mar bang' sikul chakore sa 10:30 ma midhiambo nyaka sa 11 ma midhiambo kama iyude sigana, wende manyasani kaachiel kod machon, kaachiel kod miel motimo cathedral ma bende mori kaka nyathi. Bang' skul, chenro manigi mor lilo ne nyithindo duto. Kala TV, machiegni pacho ma e odwa. E tielo ni eri mar ariyo kendo mogik e chenro ni eri ma bende watwak koda eh, jagoro eh, mar duol makeno tij jopuonj e badenero ma Siaya County Kuppet mano migosi Richard eh, Anyango Agot. Ageno ni ayudo nyingne e yo makare nyaka Mangajong ka bende wasebedo kombe kodwa kendo ane winjo kojiwo malich mokalo e weche goeko mag somo. Migosi Agot, C, eh, CBE yande en CB CBC. How expensive? Wan kanye? Pimne dayo man Sani dala wan e grade 10. masani ok winji kata an samoro bathe moro funde moro kaka make tama adhi timo sigana mar luwo weche goeko mag STEM ok ang'e ni aler ne joneno nang'o kata jowinjo nang'o awinjo ni nitie pathways nitiere art nitiere ang'o Nitie Gini art, en- nitie what animal in the house nitie social sciences, nitie STEM, yes, science, engineering, technology, then nitie sports and arts. Yeah. Wachak niya CBE ni in kaka japuonj en paro mokelnwa kod piny owacho mondo wa implement iwinje nang'o mokwongo en ang'o? Competency based. Competent. What are you competent in? Ang'o minyalo timo gi yot miberie? Mayot. Miyude yot. Ok en gima ok en gima ni koro ochuno ichunrigo. Irwayi. Irwayi gi thuon. Ka kwano ok donjni kaka niketonwaga chon ma kwano nyaka iyudi. But I hope new educators this time will not fight, will not move in the wrong way. Okay. Because even 844 ma koro ji weyo ni 844 was Ji ne- ideally competent, competency based. But schools nikech eight inno subjects ma koro obedo introduced sani miwachogi. Gigi te. Gin e gik moluongo ni pathways. Ineno gik mwawacho mar akia STEM. metal work, Yes. electricity. Woodwork, yes. If you go to the national schools, you will find ni the national schools have been offering this. Gin gin ga kodgi. Gin ga kodgi. C1 schools. Kidhi Mang'u idhi neno ka gigi nitie aviation, gin ga tie. Ineno. But inwang'o ni nitie period moro ma iluongo ni kana ni gold rush for good grades. Iwinjo? School started to kill some subjects. Koro kidhi to school wacho ni wan waofa mana magi, wadong' mana gi magi. Natonga mayot emiombo go koth. And then they killed all these other subjects instead of doing what? Instead of making sure that they expanded mondo ang'ono mondo obed ni nyithindo nyalo timo variety broader of based, things. Yes. Eh. Koro chopo kama koro iwinjo ni school nyithindo nyaka school nyithindo ma neno ka nong'o ok nyal kalo ka results duogo to ginwang'o grades ma ok inyal wacho. Nobody can explain. Nobody can explain. Nikech koro ji manyo results. Iwinjo? Koro mago ema koro sirikal ochako duogo gi competency based curriculum. And tineno kendo sani mistake moro odhi otimre. Anto nya nene. En mane? Ni skunde mang'eny kendo koro oringo ni gin gi offer mana STEM. Skunde mang'eny koro oringo kendo offer mana STEM. STEM ni en ang'o japuonj? Science, technology, engineering, gi mathematics. Mane ma giringo giweyo? Sports, arts, onge schools man gi facility madwa offer those sports. C1 school. To gin adi? To mar skunde mage mang'eny moingo mago? A good example, Maseno. Maseno is one, but king'iyo Kisumu County ka, C1 en Maseno, another one en mane? Kisumu Girls. Kisumu Girls. To modong' Kisumu Boys cha waketo kanyo? Koso pok obiro? Dong' modong' inwang'o ni gin C3, C4. Un gi C1 moko mane uchuno. Eh, I don't know C1 if I'm moko using the mochuno. right term. Wato nok wachuno gi jo ministry mane omedogi. Eh? Eh. Kaling matin, Kisumu Boys National. Ka korwa kocha nomed Siaya nomed Lwak, to med Rang'ala Girls, to med Sawagongo e C1. Iwinjo? To med Ramba Boys be e C1. Iwinjo? Koro inwang'o ni sports, and when you talk about sports, it is sports that is supposed to bring en gima onego bed ni ka nyathi time to otime e kiwango ma after that sports it can be used to earn a living. Onyalo dhi go nyime mocham go gire moro. Mocham go gire moro. Ok en Pek ni sports. The pek ni ni coaches go are not available. Be ma in that level. And you see now they are going to class to be taught those specific. Ok gitime atima e pap. Koro ok en mana Practicals time e only. pap. Iwinjo? And then at what age are the students starting it? In Europe, ibo nwang'o ni jahigni 18 en ng'ama osechako bet ng'ama oti. Gini, nikech inwang'o ka mpira koro mit e 17, 19, 20, 21, 23. Ng'enyne jo form 4 timo penj the curriculum mane wan go no, ng'enygi gin higni adi kama? Majority of joma timo penj e form 4 Kenya ka gin 18 years. And Gitieko to above. gikawo ID. Tuluongo gi ni dhi gono ombulu. Tuluongo dhi gono ombulu. And at that time, some of the sports kok ni chako chon miseng'eyo ma onego bed ni at that time onego bed ni in kata mana e Premier League. Ine. Itugo e rieny. Already you are earning your money. Mano by the time ma in 13, 14 ka, un joma koro itiego e hali mamalo. Nyisa gimoro kotenore kod sirikal bosetimo moromo e neno ni osir kit somo manyien nieri mar competency based education. The only way to make it work better, first the government must first implement what we call nitie gima iluongo ni all stages in the new curriculum is autonomous. Nitie moko motuo ti. is independent. Iwinjo? Each and every stage in the new curriculum is independent. Matiende ni yani, primary school is a standalone. Secondary school, Onego. Senior school is a Onego. standalone. I'm bringing for you the thing. Onego bed ni ochung' kende, eh? Iwinjo? University be is a standalone. Ang'o miyo junior secondary school ni en iriwe gi primary? You should tell us that. Ang'o miyo? And that, mano miyo ke go chuny jopuonj mantie junior primary school. Iwinjo? Ka pachi, Ka pacha. Ka dine bed ni in ema ing'ado ne ker migosi William Ruto rieko, dikone ni wapange nang'o? Dakone ni junior secondary school iluonge ni junior secondary school should be independent. Wakete kanye? Kata ka en Wachiwe kata ka, example gi kata school ka en within kata obed mana ni en ei school mag primary go. To gin independent with their own system, own administration, own finance, own activities. Would we afford that? Yeah, but if you have brought it, then we must be ready for the implications. Yes. Ok inyal chako chenro mar timo ohala moro e odi to ok iseng'iyo kaka idwa dhire. Yeah, ok iseng'iyo kaka idwa dhire. Kenya nigi enough resources to do that. If managed properly. Kenya nigi enough resources to do that if managed properly. Charles Ong'ondo, jatelo mochung' ne curriculum e pacho kaendi, mosiepna, KICD, wacho ni piny owacho ne nigi gopgi ma kore chwe. Emomiyo samoro buge ne pod ok ogo. To nyocha giwacho ni nitie bathe moro ma osechodnegi. Usechopo kanye kod materials ma itiyogo e skunde gi? I've received an information today when I was trying to inquire from schools that heads have been told, more so in Siaya County, to go and pick the materials from the ministry offices. So unless I'm able to establish new what is the magnitude and what is not available, I'm also having information that there are also some materials for learning that are available online. The only question is that do all schools have the technology in Internet. terms of internet and in terms of computers that students can be able to access to get those informations. That is what you're having the information about. Mano ni kare. Manyiso ni gi sama wawuoye ni chal ka gima moko kuom materials gi osechako chopo e sikul. They are trickling down to schools. To ka omiyi thuolo ibiro kawo kata jumbe moko achiel inon ni to Siaya County gisedonje machalo nade. Somo dhi nade e skunde? I will also be going to schools because teachers elected me to fight for their rights. So some of the things that I will be making recommendations will be after going to schools and sampling, eh? And finding out, even from the junior secondary schools, their welfare, what is going on, and also in senior secondary schools. So that when I do a document to my boss in Nairobi, and to make a copy to the Teachers Service Commission, I'll be talking with the voice of the teachers. And having had what we call first-hand experience. Yeah. Even the issue of proper implementation in junior secondary school, I'll also be documenting. And some of them you'll be free to air. Erokamano. And I'll be asking even new people to accompany me. So that you can see the classrooms. They can tell you from first hand whatever they are going through. Huh? And then we can be able to share this. Ne ogandawa. Go ogandawa. And even the issue of the areas that I'm talking about, like the Mageta, Kuonde ma koro ngima ok yot ne jopuonj. Oyamo, Ndeda. Soon I'll be asking you and the entire media team to accompany me to those places, so that you can be able to see the risk involved and document it and help us talk on behalf of the teachers. I could be talking as an individual. But when the problems that the teachers are going through and the reality that those places need to be hardship is also exposed by the media. Because I think that is also one of the roles of the media. Yeah. So I'll be asking you people to accompany me so that you can be able to see, so that we can be able to fight for the teachers together. Capitation osechopo e skunde. Ochopo maromo. This time round No. ok aneno koywak ahinya. Koso sa pod nyako. Support Nyako, but I'll be visiting. I'm going to a heads meeting this morning, and I'll be able to establish Ni gi gin e okang' mane. gin e okang' mane Gichiedho nade. to gidhi nade and what do they want us to talk about. Jatend piny owacho owacho ni we nyithindo go dhi e sikunde kata gi lepgi mag dalago gidhi gisom lewni luwogi e skunde kata gionge gomenda mag somo gidhiyo wan kanye. I've received a report this morning from a day school in Bondo that there has been no follow-up. Yet they admitted students with no uniform. They respected the And there is no report. money. They are yet to receive the money from the government, and they are yet to receive a follow-up. Yeah. Manyiso ni pod gin agina kanyo. Pod gin agina kanyo, yet learning has started. And sometimes some of these students who come without uniform, mobiro maonge uniform, obiro maonge any other thing, sometimes kata buge be gionge go. Watimo gi nade? Koro inwang'o ka either the school goes to an extra mile mar manyo nigi buge, hoping that soon the government will send the money, but maybe it takes time. Because you realize ni kata sirikal awach ni mana ni dhiuru, but you realize that education is not as free as people think. There are things that must be done by the guardian or by the parent himself. Pek mane mwayudo kowuok kuom jonyuol kotenore koda lipode ma samoro jotendwa pilo jatend ja migawo mar somo ma kotimore ere confusion ma jonyuol kod jopuonj kod un ubedogo? Donge kata mana activities mineno sani koro wawachonugi they are about to begin. All these activities require finance. Ok ibi golo nyithindo from one place kata ibed mana gi school bus to school onge pesa miologo mafuta. Some of the schools does not have the school buses, and therefore they have to hire. Students have to move from one place to go for the science fair. Students have to move from one place to go for drama activities to showcase Talent, yeah. their talents. Eh? And therefore, you'll realize that students will not move and will not go when institutions are financially incapacitated. Koro ineno ka jonyuol chako nwang'o that burden. Or inwang'o ka nyathi mane nigi talent moro kamoro Koro tho. Does not go to the extent modwaro. Inwang'o ka japuonj mane nigi manohero mondo nurture some talents. Inwang'o ka japuonj koro kendo were gi inwang'o ka gino go chunye koro kendo were go. Ineno. Koro the best en ni all cards should be put on the table. Yeah, should be put on the table so that teachers know. Nikech sani ineno ka science fair, engineering, jo junior secondary school timo mana margi. Jo senior timo mana margi. And all this involves what? Ma? Money. So there is nothing that can run in a school when schools does not receive finance. And more so, some of the day schools, ma nyithindo biro from the neighborhood, and the level of poverty is high, and they are there because the government has said that they go. Yeah, and to some extent, you also realize some of our MPs also goes to schools and promise, "Oh, I'm going to pay fee for the students," and then They default. They default, and that money is not there. Yet, our the heads of institutions, depending on the programs running in a term, they need those funds to help keep the students and to nurture talents. Japuonj, kwadhi mbele mana ka gima koro watieko, jopuonje madongo mag skunde osebedo ka ywak ni omenda mimiyogi tin to budget manogo kuom ranyisi higa kata 2005 ema piny owacho pod tiyogo e oro negi pesa. Inyalo ni ndalogo Skari kilo 50 ninyiewo kata 3000 kuom ranyisi, to sani omedre nyiewe kata 9000. To mano e budget ma bende piny owacho pod orogo pesa. Ripodegi wasolve dhi nade japuonj? To ripode ma aina gi busewinjo? Yeah, wasewinjo. Mano e ywak ma kata jopuonj be nigo. When a salary was done, negotiation was done during the days of Ambrose Adeya Adongo, or the days of Oneno ni imiyo kata japuonj siling 20,000. 20. To pod ineno nondik japuonj sani, eh? Timiyo japuonj siling 20,000. To ndalo mane wadongo kane en ka siling 1000 kidhi gi supermarket tiduogo nyaka gi change. Ting'o gimoro amora. Ting'o gimoro amora. To sani kidonjo e supermarket gi siling 1000 ichal ng'ama odhi nyiewo tam tam. There is nothing that you are going to buy. Yes. You know? Which means that with the changing economic times, the value of money has also changed. There are those days that a dollar was less than, was $1 was equivalent to 70 bob to 100 bob. But now, with the economic trends, you realize that life has become very expensive. And that is why even us as teachers, we are saying what we are earning is not, is something very small. And it cannot sustain us, and that's why we are asking the government to add us money. But again, you also need to know, ni, the government says that schools should not, I'm not saying that schools should add school fees, but I'm saying that the capitation which was being given earlier has been reduced. Aborted. Has been reduced. And what the schools are getting vis-a-vis the prices of commodities across has changed. They vary. They vary. And sometimes you realize when there are things like drought, That's an element in North Rift. Like North Rift. Now, to get foods becomes difficult and prices shoot up, but you still have students in school. In school. That's good. And that's why I did not expect the government to reduce the capitation. But the government will have done their own economic survey and see how to handle issues to do with capitation. And sometimes you realize it is not just for day schools. Look at even the cost of, and any time the prices of oil goes up, everything goes up. Fluctuates, yeah. Yeah. If it goes up, even a ream of paper goes up. When you go to buy it in a bookshop, everything has gone up because they are telling you cost of production has gone up. Japuonj, chuno mondo watieke, to kapok watieke wang'i weche ariyo madongo mogik. Ngima japuonj e weche mag thieth chalo nade e kaunti ma Siaya? Nitie migepe mopogore opogore ma bende yande chwalonu weche mag thieth ma samoro ukego guok gi rombo, idhi neno ni wechego chalo nade. To mogik, jopuonje ma jendeke, ere kaka udhi tiyo kodgi? E migawo kata profession moro amora nyaka iyude joma jendeke. Police service, iwacho ni oh, there's a rogue police. Kata mana e media wa ka, oh, uywak achiel ariyo adek. Magu, jopuonje ma jendeke, wechegi mag thieth dhi ng'iyo nade? Wachak gi mano. Then mar ariyo, japuonj manindo gi nyathi skul, japuonj matimo gik mar out of the law, chik wacho nang'o to dhi deal kodgi nade? Nindo gi nyathi skul ok oyie. It is against the teacher's code of ethics. And it's not allowed. And if proved, you are dismissed from the profession and deregistered. The number revoked. The number revoked. Because you have done, itimo gima ok oyieni kaluwore gi oath mane ikawo mar puonjo. Gi nyathi monego bed ni irito. Ng'ama onego bed ni in emi model, in emi i guide, Koro idhi timo gima ok owinjore. Koro mana no, wan kaka union, ok abi abandon ni immediately, because in a court of law, you are only guilty when proved guilty. Iwinjo? A sentence is served only when proved. Kata mana ginene Ngire William Ruto, to gi Uhuru Kenyatta noter Hague, but Ne giduogo gichung' ma giyombo president moro obet president term moro cha motieko higni 10. Ruto be koro president, but nikech court nowacho ni, court ne pok owacho ni the two are guilty, so they went ahead and did what they did. Koro an tija en defend japuonj, to kosewuok maler ni japuonj notimo gimoro ailano, to koro biro mating'o si osike. Kapod en hearsay to en hearsay. Kapod en hearsay to hearsay, but is if there is enough evidence that implicates the teacher, then us as a union, You take you the don't teacher you the no longer teacher- stand with the teacher. We don't, the teacher will carry his own. Jopuonj ma Siaya gin jopuonj maber. Jopuonj ma matheko kaila miwacho ni every what ikone japuonj ma jondeke. Ma jendeke. Jendeke. Japuonj ma toke tek. Japuonj ma jendeke. Aneno kwayo Odwa biro e jopuonj class sama odwaro. Aneno kwa jopuonj mondo ofollow the code of regulations mag teacher. Iwinjo? Yes. To mabe odhi marach, wan kaka union nyocha wasewacho e bade ma Siaya ni wadhi loso gimiloso ni wellness center. Wellness center en kama wanyalo bede gi japuonj, nikech inyalo paro ni japuonj jendeke, japuonj is going through a lot. Nitie gima chande Nitie gima dala. chande, nyalo chande dala, nyalo chande ode, nyalo chande school. Iwinjo? So they can you can be thinking, but japuonj is going maybe through psychological torture or psychological stress, and therefore when we have a wellness center, to wan gi ng'ama osomo psychology, then we will ask them to come, identify, ginyalo biro ma gigo mbaka gi jogo ma gilosgo ma gibed advised. We are closing it up. Un e SHA koso utiyo gi Wan e SHA, but I want to say chon ne wan ga on mabe ne Aon ok serve Minet. Aon Minet mabe ok ne serve jopuonj in the right way, but even right now SHA is not serving teachers in the correct way, and I'll be going to Siaya partly next week. I'll be getting down the list of hospitals accredited by SHA. Okay, manyalo thiedho jopuonj. And I will be finding out from SHA themselves what are the services they offer teachers in those particular given hospitals. Because I don't want this issue that a teacher has gone to the hospital and then they're being told that this service is not being offered here. I'm going to go to SHA Siaya and they document for me all the hospitals and tell me on behalf of the teachers so that I can advise teachers accordingly. That these are the services offered, these are the services offered in this hospital, these are the services offered in this hospital. Because there are cases that I've already received where teachers have gone to hospitals and they are now being asked to pay in cash for some services. Yet, the cover we are being told is a comprehensive medical cover. They ought just to tell us that if it is optical, to what extent are they covering? If it is dental, to what extent? And they must be able to tell us which specific hospitals are going to offer these services for the teachers of Siaya, both in Siaya and Kisumu, where the majority are hailing from. Nyakoro mojong mago ok gin weche ga, gin weche japuonj Richard Anyango Agot, ma bende en jagoro manyien mar KUPPET e bade noero ma Siaya, konono kendo pimo kaka gidwa chiedho kod jopuonje kendo okang' ma bende gidhi kawo mar biro neno ni ngima japuonj obedo makare. Sa ma dima wawang'o japuonj, to kata kamano wakwayo ni kiluongowa, wayango ni kiluongowa ka nitie achiel ariyo adek mabiro timore to nwago tach kendo wane ni weche jopuonj odhire e yono ero makare. To bende wakwayi ni ka wang' idok Siaya ka or moswa ne jopuonj ma Siaya, nyis kendo waherogi, gibed jopuonj go eko matiyo modimbre kaka japuonj ne japuonj ma ka ng'ato japuonj ne kalo to ni ichung'ne japuonj ng'ama noluor e gweng', waneno ni mano emomiyo ochako oduogi. Muda Matasko wero. Yes, japuonj ne ng'ama ber, japuonj ng'ama wiye ler, aticha aticha kar tiendi chung' ma kata weche tek. Kata weche mos tek. No jopuonj to kwachak waluongi to iyud thuolo mondo mi ichop wambek kod jogi sama nitie weche moko mar pressing ma samoro ok dwa ler ne oganda jokanyanam dwaro jolony giwegi kaka koro ne wayudi wachni mogik ne jopuonj ma Siaya ne oganda jokanyanam tek watieko. An awacho ni jopuonj ma Siaya ni nye oseyiero, agonu erokamano, yiero ne peaceful, we are ready to work. Wabiro mondo watinu kendo adwa kwayou ni ubed gi faith in the union that you elected, and we are going to guide you and we are going to do everything possible to make sure that we work for the teachers of Siaya. Dakika osekalo kanyo pradek prabich kod adek nyaka Ramogi Ajwang' tok saa ariyo okinyi ni rima kawuono in mabende ne ikawo kom kendo ne iluwo wechegi achiel kachiel obed e odi kanyo kata kari mar go wira kata mar tich wagoni ni erokamano kendo kuom luwo wechegi ki achiel kachiel. Kawuono en TBT Thursday to wantie kod gima waluongo ni Career Thursday nyaka Ramogi Ajwang'. Career Thursday wang'iyo ni to ang'o mitimo makelo ni yuto, to ang'o mitimo mamiyi dolo kumbo, ang'o mitimo mamiyo nyikwa mama ugo nyalo bedo gi wang' mapichni kendo maler. Wantie ka bang' dakika machuok wabedo e twak achiel kachiel kod Mikayi Maureen Odera. Maureen Odera en nyako ma bende nochako ohande no ero mar bago kuon ma milimili. Japuonj mano kek. E kuon ma milimili. E kanyakla koda mwandu mopogore opogore wadhi miye thuolo mondo mi opimnwa ni to ogo chandri nade mondo mi one ni nyikwa mamane oyudo kaka ginyalo dolo kumbo. Nyaka odiochieng' machielo wabro time kendo iluongo ni Jesus Adoyo awuot Seme ma to Kala TV. Get ready to elevate your business and any other commercials when you advertise with us. We are not just a channel.